Nyamburko ma bus park e boma ma Kisumu koro ywago lal bang' mach mapoko yang kamane oae wang'o mondo gi kendo weyo gi lwetgi nono. Kaluwore gi jo halago, masira makamano ne omonjo gi saa 2 otieno machieng' Jumapil bang' kane giseloro ohelni maggi. Ka opogore gi kwayo kony mondo gidhi nyime gi ohelnigi, jo halago bende opuoyo tend kaunti ma Kisumu kuom reso mapiyo kendo geng'o majno okang' mane oreso mwandu mamoko mane majno nyalo ketho. Kachopo to ayudo ka duka na wang' magima na nyalo konyo ne onge. Ayudo ka jo fire osechopo, polise ne nitiere mane mondo ne temo mondo okonywa, lakini ne ok ayudo konyruok nikech giga no wang' te duka makare gimoro amora mano okony ne onge. Koro akwayo sirikal mondo okonya nikech onge kaka nyalo timo. Agoyo ne county government kendo kuom chung' motegno e weche mag mach, nikech ne firefighter go nochopo in good time mane gitemo konyowa momiyo gini no ko spread mogo capture a large area. In the small area mano wang'no walwito kwan mwandu ma dirom siling milion 8 gi nyukta 6. Koro kwara en mana ni support mora mora monyalo yudo kamora mora mondo wachung' motegno kaka jo ohala waduge business wa kaka normal. Kech wawito livelihood wa ka ema nyithinde wate odipende, family wate odipende to gi joma moko mo wandiko e tije wagi. Piny owacho oyango ikruok makare